Wadonjone weche mag ohala ni piny owacho mamalo osechako dhi nyime kod gedo mar apaya ma Mamboleo Miwani Chemelil Kipsitet maromo kilomita 63 kendo kale kauntis adek mag Kisumo, Nandi kod Kericho. Chenrono osebedo ka ochung' kaluwore kod nok mar omenda, to kata kamano omenda koro oseyudore kendo tich dhi nyime. Apaya no igeno ni gikone korumo to dhi kelo yot e yore mag wuoth kod ohala, ahinya to ne jopur mag niang' mawuok e kar chung' od bura ma Muhoroni. Jatend arita e alwora mar Nyanza Flora Mworia mane otimo limbe e chenro mag dongruok e kaunti ma Kisumo wacho ni chenro mamoko kaka chiro manyasani ma igero Kisian kod Huduma Center bende dhi mbele. Who have taken over the project. There are 3 in number. We are yet to visit the last part of the project, which is on the Kipsitet side. But today we were able to see the first lot of the road. They are at 15%. The contractor is back on site and he's facing a few challenges here and there, particularly in terms of his payments, but he has promised us that he's not going to stop the works. Magi projects ma wawuothe gite gin projects ma contractors onge gowi moro amora ma sirkal nigo osechulgi kendo gin gi pesa gi, to ka nitiere ma onego chul to ena processes to pesa to nitie, except Kisumu Mamboleo ema nyocha nigi challenge mar finances, to pesa moro no oseyudi ma each contractor ne yudo $200,000. Kasto nitiere provision mondo gidhi gichak giyud $500,000. Koro wa expect ni pesa mani chendu koro